kaka inyalo chako manyo tich e kindegi ma koro osesidhi kondo kendo koro nego beni idhi mbele kod ngima mari tok bedo japuonjre. E studio marwa e kaunti ma Nairobi kae antiere kod wendo mano Gerishen Katieno. Ageno na luonge maber Gerishen. En kare. Gerishen Katieno jalony e tayo jotich kata HR practitioner. Oyare Gerishen ichio nado kinyi makawuono. Achio maber Joyce. Machiegni twak marwa. Agoero kamano. Nyakwara Moge Jwang' wendwa machielo mano Dr. Mary Goreti Akinyi mano japuonj mbalariany mano mar mbalariany mar UN bro bedo ka otudore kodwa mano ka intiere pinyno mar Italy e kinde ma wadhi mbele kod twak marwa. Kata kamano nyaka sani podi watemo mar mondo mi walos ne weche mag tudruok e yo makare to bo bedo ka watudre kode. Kamoro amora mineno wa in bende Nyakwara Moge Jwang' inyalo tudri kodwa kokale namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ Yiena mar mondo mi aluongi ni Katieno kinyi makawuono kaluwore ni Gerishen dipo ka ndoga opusore baluongi ka ne Gerishen. Kata kamano sani koro jopuonjre osesidh kondo. Ang'o monego bed ni gitimo mokwongo tok ka osemigi nikech kinde mathoth iwacho ni ka ise graduate you've been given the power to read and write. Ang'o monego bed ni gitimo mokwongo tok ka gise graduate e mbalariany mopogore opogore ma gisome kata kuonde tiegruok. Katieno. Erokamano Joyce. Wach tich en wach maduong' kendo wang'eyo kata kineno ratil ma nyisowa statistics mag kaka joma ok pok oyudo kama ginyalo bete mondo giti bang' ka gisewuok e mbalariany. But adwa ome chien matin. Iwacho ni ka gisetiegore ma osesidhgi kondo, but adwa ome chien matin. Ni wach tich chakore sama ine e mbalariany nikech iyudo ka nitie ndalo moko igolo jopuonjre mondo odhi e training moro matin. Koro sechego emichako loso siep kumidhiye noero, to sechego be emichako neno kaka kar tich chal. Kendo iyudo ka bang' manoero ka koro isetiegori to in gi kama inyalo chake nikech niyudo ka nitie kama ni idonje chien kucha. Koro kiome gi chien kucha tichalo ng'amoringo mbele matin. To wawach ni koro gisetieko. Sami isetieko gimokwongo ni nyaka ilosri. Nyaka ilosri ki ing'eyo ni oboke ni kare, ilosri ki ing'eyo ni to kanye midwa chake. Koro losruok no en wach maduong'. Kech iyudo ka nyithindwa matieko mbalariany to giwuok kapok giikore. Gitieko lakini ok giwuok ka giikore. Koro mano ikruok no en gimokwongo manyaka mondo ng'ato bedgo. Iwacho ni gitieko to giwuok kapok giikre. Ikruok no nego bed ni giikore yo machalo nade? So ikruok ni en ni aomo ni wach chien kacha ni ne ntiere puonj moro ma gidhiega matin. Iluongo na attachment kata internship. Koro sami dhi kanyo kik idhi adhiya nikech skul oori. Dhi king'eyo ni ichako wuodhi mar manyo tich, ichako wuodhi mar bedo kama ji tiye. Koro sami iwuok oko ni to nyaka ibed go boke ni iluonge ni CV. Ilos CV ni manyalo miyo information mari. Kalatese ni bende ket machiegni. Chak ng'iyo ni to kambe mage masani manyo joma dwa kawo. Penjri kendo ni to koro kanye kendo mi idwa bete mondo mi imany tijni. Sani wach ma digital odhi mbele. Inyalo manyo tich kamora mora. Inyalo bet Kisumu timanyo tich Nairobi. Ok en kaka chon mane iting'o oboke e lweti tiwuotho e office to office. Koro sani mane e ikruok mokwongo. Nikech seche moko iyudo kata kogone ng'ato simu. Inyise ni orna oboke ni sani. Kaw odiochieng' achiel mondo omany kuma oboke go nitie mondo orni. Sami kaw odiochieng' achiel tiwacho ni ji almost 50,000 donge yudo ka ng'ato machielo cha osedhi mbele ni. Koro mane ikruok mawacho. To bende wabobedo kwa twak ni e kinde ma koro nego bed ni ng'ato kosetieko to nego bed ni iko CV mare. CV ma kamano nego bed ni indike yo machalo nade mar mondo mi kata ka koro ioro ne ng'ato